Homa Bay ahinya to e boma ma Homa Bay kama wantiere kod lipot kendo kaka waseneno kile ma thuolo mokalo chien kanyo johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance chakre okinyi ma kawuono ne owuok oko kendo gisebedo ka gibago ng'anyo. Nyiswa ni to chal nade nyaka gi e lak sechegi? Erokamano ahinya Ochieng' Emmanuel, awinji makare kwabiro achiel kachiel e boma ma Homa Bay kaendi. Mana kaka isewacho ne joneno mag Ramogi TV en ni sama walose ni Ochieng' Emmanuel, boma ma Homa Bay sani okethore kendo sani koro apisas mag obila owuok oko ka keyo jong'anyo mane owuok oko ka dhi e ng'anyo mane oluongi kod riwruok mar Azimio kwedo pek mar ngima sani kod malo e pacho kaendi. Kinyalo winjo gi chien en ni sani koro ng'wech nitie kind obila kaachiel kod jopiny kendo sani koro obila omedore kendo ol malich mokalo e apeni mopogore opogore mantiere e chuny boma ma Homa Bay kaendi kama koro girakore gi jopiny ma bende nochako ng'anyo margi kar saa 5 odiochieng' ma kawuono kendo nyaka sama wuoye endi en ni obila mathoth mokalo nitie apeni mopogore opogore e boma ma Homa Bay ka kendo gidiro iro malungo wang' ka gikeyo jogo eko ma sani pod e ng'anyo ka luwore kod ng'anyo mane oluongi kod telo mar Azimio la Umoja. Bende Emmanuel en ni yore mag ohala kaachiel kod chenro mag wuoth e boma ma Homa Bay kaendi orochore kendo sani dukni tete te mantie e boma ma Homa Bay kaendi olor ka yore mag wuoth bende orochore maonge nyamburko mag jowuoth kata jo apiko ma sani koro dhi nyime kod chenro mage mapile mag ohala kaluwore kod ng'anyo ma kama. En ng'anyo manochakore ka saa 5 kendo nyaka nochakre nyaka sama walosi mwadhi e yamo achiel kachiel endi en ni obila sani koro dhi nyime kod bayo iro malungo pi wang' kata tear gas ir johera mag Azimio ma sani koro oolore e ndara mathoth mokalo kendo dhi nyime kod ng'anyo margi. Bende waneno ka thoth apeni mantie madonjo e boma ma Homa Bay kaendi jopiny odino kod kite ka moko be nomoko ter e geng apaya ka ginyiso kachiel kachiel kuom yorego eko ma gitimogo ng'anyo margi. Nyaka sani Emmanuel kata wan kaka jofwamb weche ok wanyal wuok oko mondo watim coverage achiel kachiel kata sama walose ni endi e ofis kama wabede endi bende tear gas opong'o kendo kaka wanyalo dhi oko bedo matek to gima wanyalo wacho gi sani en ni chenro te mag ohala ochung' e boma ma Homa Bay ka yore mag wuoth ochung' ka sani koro apeni mopogore opogore Homa Bay kaendi odong' e lwet obila ma sani koro diro iro malungo pi wang' ka gikeyogo jopiny ma sani koro owuok oko ka ging'anyo e boma ma Homa Bay kaendi. E bombe mamoko mantiere e kaunti ma Homa Bay kaendi pok wayudo ripodgi en mana ni ng'anyo mapek nitiere e chuny boma ma Homa Bay ka kendo nyaka sama wadhi e yamo ni endi en ni obila dhi nyime kod keyo jopiny ma pod bende keto obila kod ng'wech ka gidhi nyime kod ng'anyo margi Emmanuel. Pod wabro go wang'wa kendo wang'e ni to bang' dhi ang'o mabiro timore to gima wang'eyo sani en ni yore mag ohala ok dhi nyime, yore mag wuoth bende orochore ka sani koro apeni mopogore ma Homa Bay town ka sani koro obila mawuothe ka gibayo iro malungo wang' mar keyo jopiny ma sani koro owuok oko ka ng'anyo Emmanuel. Ali 5 mana ka wang'iyo kaka ne en juma mokalo to kod jumani. Inyalo yangonwa ni to pogruok mane mantiere jumani to kod juma mokalo chieng' wuok tich mane obagi ng'anyo e kaunti ma Homa Bay ahinya e boma ma Homa Bay. Erokamano Emmanuel, en pogruok nitie maduong' ahinya kopim ng'anyo manotimore wuok tich juma mokalo kaachiel kod ng'anyo madhi nyime sama walose ni endi. Juma mokalo nwaneno ka rakruok nobedo mana e kind rowere mane siro ng'anyo kod mago eko mane tamore ng'anyo ka obila ne ok owuok oko mar tamo jopiny mondo odhi nyime kod ng'anyo margi kendo ne waneno ka kata mana iro malungo wang' kata tear gas ne obila ok ogoyo e kinde ma kamano ka bende nitie mana kuonde mag ohala matin mane olor gi e kindeno to sama walose ni endi en ni koro ng'anyo rakruok nitie e kind obila gi jopiny ma sani koro nowuok oko kar rombgi kendo odino thoth apeni madonjo e chuny boma ma Homa Bay kaendi kendo kuonde mag ohala te ka chiro maduong' ma Homa Bay kaendi jo ohala mane oyepo okinyi ne ochuno mondo koro odog pacho kaluwore kod iro mapek malungo wang' mane ogo e chiro kanyo endo kaachiel kod dukni mag ohala tete ma Homa Bay kaendi sani koro olor kendo sani mana kaka waloso ni endi en ni apeni ma pogore mantie e boma kaendi nitie.